kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahid edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimilongo ni be yawan. Nyakorongo jonga semi nonro mar gazeti sebedo gi ng'iyo kaka piny Kenya ochiyo gi sani koraro ketwak e chendo mar piny okiny makawuono e chal mar piny Kenya weche mopogore opogore mabendo biro bedo kwa lose tho mano mar jaod bura makasipula mano migosi Chal Songondowere mabende timone kopo mogiko doche makawuono e dalane mantiere kar chungod bura makasipule county mano ma Homa Bay. Kopogore gi Nyakorongo juang bendo wang'eni achije abich mabende iseyo koda nek mano mar Ongondowere bedo doche makawuono hibro bed ka ichopo e nyim doho mar mondo mi ging'e chal margi kanyakla koda kum mabende biro bed ka imiyogi. Kopogore gi mano Nyakorongo juang bende odhiambo manyoro nwaneno ka jatend piny Kenya ne owalo jakoma mano mar IBC kanyakla koda jokanyo auchiel mago mar duol mar IBC mabende nyaka gisani nyinge baka mago ochwal e nyim od bura maduong' mapachoka mar mondo mi jod bura oyud thuolo mano mar yiero gi kata mana mar puodhogi. Okiny makawuono hayudo thuolo mar bedo koda yawuot luo ariyo koda nyar luo achiel mabende wabiro bedo kwan nono godo chala mar piny Kenya. Achaka nagi Recho Mulo iwacho ni ladies first. Recho amose ni misawa ichionade. Oyaure Sharon erokamano kuom luonga e show makawuono. Amoso jo neno waduto no yaure uru kuonde duto ma untiere. Erokamano ahinya. Kopogore gi Recho Nyakorongo juang bende wantiere gi Tom Nduku Nyakorongo juang janon siasa. Nduku in bende amosi ni misawa. Erokamano. Okumusuruno yaure ni misawa. Wano yaure. Wano jolejo. Erokamano ahinya. Bende wantiere gi Ambrose Weda okili kamaloka Nyakorongo juang in bende amosi ni misawa. Oyaure ahinya Sharon kwara moga mosu kamoro moro mantie oyaure. Praise the Lord. Yeso pak ageno ne uchiew kendo dhi kuonde mag tich mar gero Kenya, gero family and tero each other mbele. Erokamano ahinya. Ng'eni nitiere mathoth mabende biro bedo kwa twak e kind thuolo mano mar saa achiel mabiro Nyakorongo juang. Wachaka nagi yiero mago mag jokanyo mago mag IBC nyinge mabende jatend piny Kenya ne owalo odiochieng' manyoro buok mabende noka oganda mapacho ka noyudo kaka bende gigeno yudo ni samoro jatend piny Kenya nadhi yiero nyinge mabende wasebedo kwa winjo kata kwa neno. Kinene tiponi kanyo Nyakorongo juang e wang' jowi ineno jakoma mano mar IBC mabende jatend piny Kenya nowalo mano Erastus Edung Ethakon mabende wuok e county mano mar Turkana.
Commissioners mag IBC bende noyiero auchiel kanyo. Ineno Anne Nderitu, nitiere Moses Mkwana, nitiere Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Duola, kanyakla kod Fahima Abdalla. Achaka de kodi Ambrose Weda kaluwore koda nyinge mabende jatend piny Kenya nowalo. Bende gin nyinge mabende kaka japiny nigeno. Erokamano, duoko ni Nyasaye erokamano. Mokwongo anyalo wacho ni at long last. Enie gima waserito e Kenya ka, nitie constituencies moko ma ose negi lose member of parliament, moko members of parliament mageno yier e kombe moko. Pok gibedo go. Joma nyo yier gi ha maber aneno ka jadala moro bende kanyo. Mary Karen Sorobit bende was a year behind me college. Kana ang'eyo interview gi magi joma ong'ith, magi joma riek, gin joma beyo. Ang'eyo ni nyo samoro jo Kenya ng'iyo nyinge ma yande ging'eyo ga. Lakini nyinge ma yande ging'eyo go moko nigi gik miluongo ni baggages. Ng'ato koneno ma to neno. Ko jogi nyien. To yiero ombulu bende, kwano ombulu bende en napange gi kwane to ji dhi. Ka giluwo kaka dwaro gi tich kaka onego bedi, to gibeyo. Ka gibare kor yo kendo, to koro gibiro mana kethore koro, but aparo ni en sawa. Yes. Nikech kaluwore koda nyinge makamano, kaluwore koda nonro mabende nogol koda kambi matimo nonro mar TIFA, Nyakwaro Mgajwang'. Oganda nageno ni samoro Anna Madi kaya na Charles Nyachae, emana ni nyalo yier kaka jakom mar IBC. Ok ni yiero kata ni nyalo wala gi jatend piny Kenya kaka jakom mar IBC. Aken recho ni nene nade? Erokamano Sharon. Aparo ni wang' ni waneno pogruok joma ne opuodhi mondo lead the commission, especially kwang'iyo chair. En gima nobwogo jopiny ahinya, kaka isewacho, ng'eny ji ne dwaro ni gine nyinge ma ging'eyo mapile. To gima ber ahinya ni wang' ok wane joma political figures and a lot of gima kizungu wacho a lot of influence yiero mane okadho niendi. Omiyo mana kaka Ambrose wacho, an gi geno ni joma opuodhgi gin joma nigi rieko sijende mopogre opogre, areas mopogre opogre, kendo gin gi wealth of experience bende. Matine ni kama oketgie ni ginyalo tiyo maber kapo ni gidwaro tiyo ne Kenya maber. Nikech giduto seche ma gidhi kawo oath of office ging'eyo gimomiyo ne gi apply e tich ma kamae. Omiyo wan gi mor kaka jo Kenya ni wang' ni gimosebet ka duoko wa piny ahinya. Waneno ka kuonde mamoko ok osebedo represented well, including osiepa manie bathe kanduku be korgi nyaka ne waziri yier pok yiero betie. Matine ni pok giyudo representation e parliament. Omiyo en gima wa welcome, to wan wakwayo mana ni joma oyier kapo ni parliament dhi puodho gi kendo, to ni gin joma dhi kelo pogruok kendo gidhi miyo IBC a new face. Nikech gima jo Kenya oseywaga ahinya ni IBC mose puodhi before magi okosetiyo kaka oganda ne expect ni giti. Gichalo joma already dhi kacha king'eni, an adhi kacha nadhi tiyo ne Nyarawila, adhi kacha nadhi tiyo ne Canon Weda, kata adhi kacha nadhi tiyo ne Nduku. Omiyo en geno marwa ni gidhi kacha gi paro maler, maliw ni gidhi tiyo n'oganda mar Kenya. Mondo trust ma jopiny ne ni godo chon gi IBC mondo duogi. Koro gidhi build trust ma and credibility of the commission. Wachel mabina nino koganda mapacho kana puoye mbui hodiche manyoro en kaluwore koda age factor. Hiwacho ni hikge nikech kineno chair mabende no yiera erasas enchire koda higni 40 koda buru. Yes, kamano. Bende kopogre gi mano bende iwacho ni kaka commissioners bende no yier. Seyona nitiere kaluwore koda yiero maneno registrar hipachoka mano Anne Nderitu. Kopogre gi mano bende Nduku nitiere wach mutende koda Hassan Nur. Nikech iwacho ni mana osepedhi nyingi gazet jok mano ndikore lemo makamano nying Hassan na unge en odogo mede mana ka koro chenro mar dayo dhok na dhi nyime. Inene gi wang' mane? Ing'en ni awinjo kosiepe na mor gi nyinge. Ting'en ni office ber ka jo neno ka ji otiyo. Ing'en wach election ma duong' ahinya Kenya ka wasona bedo kode chakre multiparty. Ema ji osechako ka debate i weche mag IBC kata election body. To kidok chien tibro nwang'o ni election mosebedo maber. En mana ma candidate oyombo ma ji duto ng'eyo ni candidate ni oyombo.
to kuonde mantie contention to IBC koso tiyo maber. Koro gima duong' en ni jogi oyiergi to kwang'e ni wich mane ma gidhi birogo mondo wane ni bende ginyalo kata ok ginyal. Iwinja. En nang'o ma gidwa implement on the ground. Nikech kanya neno penjo mang'eny joma mane ni panel bende ne ko take Kenyan problems moso bedo ka golo result marach as a basis ma questions mane gigolo. Mondo kora wang'e ni jok mokalo gikali threshold mar problem mane jo Kenya neno. Yiero ok en about certificate. Ok en about somo. Somo ji duto soma. But koro gima duong' ka en ni do you stand the test of time? Bende ng'at manyalo chung farm kosini ng'ama nyalo golo advice. Iwinja. Kentie seche moko ineno ka election gi kada election manyokalo. A candidate to be announced to nitie centers moko ma pod kura kokeli. To kura mantie to very narrow. Iwinja. Mao gik makoro dwaro wisdom. Koro gima duongi gini ma wan wanyalo wacho. Ingen election ma contentious e Kenya ken ma president. To bendo depend no president mane mochung. Gasa. Koro kae the challenge. Mane the school of thought ma paro ka team ni kaka jowadwa wacho gi. Ka team ni en team maber. Challenge mari onego bedni kanitie candidate mar stronger. Ere kaka wadhi biro kodgi. Ama gidhi implement. Nikech ingen election ma Kenya kae kirange maber won kaka wan jomosomo nonro. Jasiasa en ng'ama nyalo choko kata youth mabiro go koko. To onge ng'ama dhi go kura kanyo. Iwinja. Tingen koro kinene yango maji mabiri rally to mane ng'amo yombo. Iwinja. To those things magi measures magi diketo. Masa magi announce result. Onegi ng'is ng'ata dier. Ni into jogi to ne ng'eny. Those kind of formulas. To gidhi tiyo gi jinade. Ni jo kine ka problem osobet ka. En ni kuonde moko iwachonwa kaka weda ing'e ni giombo adiere moro. Weda ni ing'e ni diere moro gin go nyango lo ne gin inside kabisa. Ikura ma 2013. Ging'e kaka igajo gigi. To ne gibiro bugi ng'isowa ni gigi gigajo ga nadi. Ing'e ni gik mapok war understand Kenya ken ka gik moko gigajo. Koro mae the science that is a very big challenge. Ma jogi kodhi ga study gikuongi luong ji kaka weda gigi wuogo thenge mondo ginwang the capture kaka gigi itimoga. Nikech wang'eni ting'e gintiere godo nikech IBC osebedo nono kuom thuolo mar higni 2 chakre higa mar 2013 bang' mosenindo Wafula Chebukati na wuoge kom dwe mokwongo mar higa mar 2013. Sani bende wanno kodong mana higni 2 kapok wadhi yiero maduong' mar higa mar 2027. To ang'eni weda bende nitiere kar chung'od bura madero mapar maonge koda representation e kind mamoko. Bende ting' ma gintiere godo bende giikore mano bende wach maduong' kapo nono ni ibiro bed kipodho gi od bura maduong' ma pachoka. Erokamano Sharon. Gima duong' ni jogi dwa ni waketgi e lamo mokwongo. Waketgi e lamo, warwakgi, waketgi e lamo ka parliament approve gi to waketgi e lamo ka wa wish gi well and success. Wawe miwinjo matom gi lamo pile. Nikech gima gidhi handle nyalo make kata nyalo break Kenya. Koro wawe uru chako ni ng'ane chata neno ka en orabora ahinya onyalo kwalo kura. Ng'ane ni nyadundo wakoni bwana nyo watimo interview ji nyo ng'eny une moyieru une magino lwarnu. Ng'i chunyi maler kendi ikri kendi ng'e Kenya is bigger than individual. Ma kidhi timo tim maber makato wuok marach wanyawa. I did my best. Anawuon I did my tich ma joge ne got time onge. Gin gidhi learn on the job nikech be kamipuonjruok e kaka itimo yiero onge yieri tibeti. Tichako time pesa be onge. Pesa bende onge magidhi timo go malong'o. Gidwa timo by elections ka gitieko to gi prepare for presidential election to gi register voters to boundaries ka benone go beno no oseng'adi mago be samoro ok nyal ng'adi. Koro gin gi tich madwaro ni wachak wacho ne gi ukinyi sane ni gidhi e bunge piyo gibed approve gichiew ke ginindi nikech ginyalo ketho Kenya. Ne waneno kaka diere Kivuitu
dir jane podan ga tom gere ne wagore nyogore ne wagore makadi ne bed ne hono braila ok nodok chien mongiyo bigger Kenya is bigger jikawane ko jogore gi ko ketrete no du ko na yo dala mbele ok ber so jogi waketela wadando keto elamo whisky well rieko bineno maingu mang'eny go ternegi kata kake wacho ni wagajo no koro dhi puonj gi ni gigi an be ang'e ni gajo gi kama tang'uru nikech election to ji dwaro winning to winning inyalo win either direct or indirect at the end of the day ng'ama mi certificate moland emo win kijaki dhi court ma court approve kwisha hapo mudo nyasaye menolose so other parent we have made a good step jogo tegen gi joma tindo gi joma riek I know about 3 of them ang'eyo maber awinjo ko nitie jomoko mane nyingegi ubiro the 6 kai miseyo ni asan koro wa explain ne oganda lumo do giwinji kik gwinji suspicion chik dwaro ni ku bedo short ku apply to kibedo shortlisted tinyalo appeal so jogi auchiel ka ne gin joma no appeal ingeni shortlisting samo apply ji 1,000 kata 2,000 to ji ngi ang'ema der mano recho molo der kor ka bange kosewuo kor ki kontrol kor madam to ne wawite oko nango en gi somo en gi mora koro joma nigi courage mo appeal to ge kawo nikech luoro be nitie ni kok wakawo to ginyalo dhi e court so ka ng'ato the and I think ni joma no appeal go ma koro nyiso ni ng'ane karane ong'eyo gima no dwaro onge pamba perfect commissioner nyaka timo yesor ma commissioners mowuok e polo sani wan na tom gere waketo ge wagide to wapuonjore to wa be confidence just build confidence mondo watim yiero ne why tom winning we yoko sani kur baba be nie winning team kuru gaye kichake baro ko kakine no rengo baro dibeni liko ne inchire kar chingo dibura man no ne togi romo go kabisa ero kona nyaka kwanya korongo jwang wingi waduto te bro bedo e od bura maduong' mamalo kapo nono ni jo od bura bro bedo ka puodho nyinge mabede koro jatend piny Kenya ni osewalo wawere gima do tingi ne korongo jwang odiochieng' ma kawuono wingi duto te bro bedo Kamenyo County mano ma Homa Bay kaluwore koda kopo mogik mano mar jaod bura makasipul mosenindo Charles Ongondo Were mabendi bro bed ka iko hedala ne odiochieng' ma kawuono kata bed ni ik mare dhi nyime bro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono korom jwang nitiere weche mathoth mabende pod timore ahinya kaluwore koda achije mabende obila pod mako nikech naneno ka bende obila pod fuero ni mar mondo mi mak kata mana achije mamoko 5 mabende itudo koda tho mano mar Charles Ongondo Were walose na kotende koda tho mano mar jaod bura mano makasipul mabende odiochieng' ma kawuono bro bed ka itimone kopo mogik odiochieng' manyoro naneno ka ringre mare nosekow e dalane kawuok e kaunti ma Nairobi kana gitiyo koda ndege nomuol kanyo e paw ndeke mano makabunde achiel kachiel nyaka kachiena e dalane recho achaka ne kodi wachaka naga chije mabende imako 5 kuomgi ibro bed ka ichopo e nyim doho odiochieng' ma kawuono wengine tote bende ibro bedo ka ng'iyo kapo nono ni aroko ibro bed ka ichopo odiochieng' manyoro kinde mage no yuago reyo ni nokochopo e doho erokamano mokwongo en kuyo awe awach kuyo mara ne jo Kasipul jo Homa Bay County gi joluo duto kuom wito achiel kuom wayo mane Mheshimiwa Ongondo Were othogono ok en gima ber to kata kapok wang'iyo joma noter midhi go e court kawuono to warango yo ma jogi omak godo mokwongo an dagombi okan gi experience moromo e lonya mar arita kwe gik makamago to waseneno in the recent past ka nitiere yore mang'eny ma jo Kenya oselal godo oseneg godo ing'eyo to pok waneno ka sirikal owuok oko motegno to bring to book the perpetrators kata joma notimo maundugo kata moneko omiyo an amor mokwongo ni wang'ni waneno ka sirikal owuok oko mapiyo ahinya mondo wang'e ni joma notimo tim marach ni ne gin jomage to bende wanyalo ng'eyo kaka oganda ni ang'o manomiyo de gidwar ni
mheshimiwa Ong'ondo Were mondo wit ngimane e keyo mano owite ngimane ni. Omiyo an mokwongo amor ahinya gi the action taken by the government ni jogi e nyaka yudi a record time less than a week. Gima ng'enyne to pok otimre Kenya ka nikech waseneno kata wabunge mamoko machon mabende nosewito ngimagi e kimo machal kamae through assassination. To ok nwaneno ka jomano negi noyudi piyo kata koseyudi nyaka sama wuoye kodi ni nitie moko kaka Were ma pod wakia ni jomano nege ne gin jomage to nonege nang'o. Omiyo en mokwongo en morna ni sirikal okawo okang' mamalo mondo nenia kwe obetie kendo giwuok oko mar yudo ng'ata madibedie ni was connected with this killing. Omiyo en gima ber to en kwayo mara bende ni seche ma gik ma kamago timre kata ng'ato kaka Aroko ma is an aspirant within Kasipul, wadwaro ni kwe mondo bedie. Kiko kata miwacho bende onono tawacho ang'o kimo masani manyalo kelo kwe. Ineno ka kata kowuoyo to implicate ng'ato kaka Governor Nyawang'aya gini gi jok madware ni mondo he's behind bars. But onego penjre ni ang'o momiyo of all the aspirants Aroko emimanyo. Ineno ang'o madibedie tam happy ni en bendo sewuok oko mondo o clear nyinge kaka dhano. En mana kwayo nani supporters mage mondo be tolerant gi jo piny duto mondo kwe obedie especially seche ma iko Ong'ondo Were. To en gima lit ahinya ni ng'amonego bed ni kelo jomonego bed ni kelo konye mondo o protect e joma are being implicated in the whole process. Bende kulo kotende koda kwe bende nore koda mana ka sirikand county ma Homa Bay bende nosegolo nyaka oboke ka bende gikwayo oganda ma bende biro bedo ka yuoro e ik mano mar Ong'ondo Were mar mondo mi oland kwe. Ndugu karwaki e TWAK ang'eni weche mag arita bende winjo ka DC mano kotende kod kata mana kaka jok achije mosebed ka imako nyaka sani wang'eni kwan achije mosemaki gin 10. Aneno kanyo ka bende pod iseyo kata mana isundo bila mar mondo mi omak derepe bodyguard kanyakla kod jirande mantiere gwenge mag Kachien e county mano ma Homa Bay. Ing'ene kaka wan joma timo nonro to pod wanyalo wacho nunu mago pod onge gimoro matin maka pod gin sampling ting'enu ni muricho nikech un kawe polis mondo tim tije to ube udwa guide polis nikech nyinge koro solwa maloma koro polis moko gamoka iwinja koro sache maka wang polis we ng'ato to uweno ichama soya ka gimoro bela ni otimre kaka tho manyoka poyane nikech okine ka ing'ene ka kuri penjo na ber na grecho magi jo siasa to sami penjo ma o involve the category of professionalism to wan tie kaka wakawe iwinja nikech wan warango contributory effect to warango the game of possible to warango the action kori ing'ene gigi opogore ka jo siasa nene iwinja kori ing'ene kirango the whole thing enanan chike mane waketo na kikan ng'ato mang'eny otere i court lakini gisani yaka police pod timo patch up gima need bed ng'at ma need bed no ng'eyo nitie ng'ama nyalo walo kaka of late siasa ma Kenya jo walo ng'eny ma ng'ato nyalo chung kendo siasa rachi luo kama sami walo migori ng'ato maduong' no tiwe ni ng'ama thuon to ka koro sama ni dwaro thuondi ke jogi ne gin besewa some of these people are even older than us. Samane wadwaro gi samane lweny ni tima proper they were not there. Samane wachomore go moi Kenya gae they were not there. To sani kane piny osoyawre tinda ka giger gi chal mach ma ka giwuoyo tiweni piny orumo iwinja sani be mege nyalo siemo ng'ato ni kawuono abiro na omo wiyi iwinja koro gima osokethonwa to madadwa na wuoyi nikech jodalawa gima osokethonwa en ni wan ok wasorango kaka jomatindo bedo engaged. Bin wango ni kuonde manitie lwenje mang'eny jowa ng'enye kabisa nikech ok wadich iwinja koro gini monego leadership marwa non an gima osetimore mwalo manyalo wacho. One, I'm glad when the governor toned down. The language was wrong. Iwinja gimoko timore mapok ing'eyo tidwaro jomo ng'eyo kata jomo somo tiduongo gi tiendi
tiwacho ni gini notimore. What are you thinking? Jokabura advice accordingly. Number 2, nitie gimoro kae miwacho no Ong'ondo Were neno report ni jomoko dwa nege. Fine. What did he do after reporting? Winja. To no report your money. Nobody knows. No go see him. No they. To cannot they. For now, kapoka leadership ma jomanya loso liani kada family ni. Begi so doki police station mano orie. Mano Ong'ondo Were ondike the report. Begi nwangon which officer was allocated. To officer no note mango. From there, you would know where the lapse no beti. The other thing, and about the bodyguard. Kesani mina no meti magi to koro ginena covering the scene. Manya logo la negative result or a correct result. To gimaduong maji onda ado weyo sani. Kesa muwe mangeny belagi. Nike kanya neno kakanja uweyo. To from where I sit, puri kabedo convinced ni tienga manene debe no go bunde man kacha. The only thing one wango eno bundu tiyo boots ma police on one uniform ma police wacherentie. Omenda bende don wango. But gimepe omenda to kinyal kelo question because until and when ongeno omenda no ngano timango in business. Iwinja anien gik mi wacha tabali yo kaero. Again, when it comes to professionalism, we put science on the table. Koro gimaduong ma police nyene go be no wacho no nyoro. Nyone obeni sama nyogolo that announcement to wacho ngani wanwango with this kind of money. To teach muti yo en ma guma. He cannot make this kind of money. You understand? Koro akinwango no en pesa mare wanwango no so trade go pesa for even a period of dwecha uchiel ma okrom silingel of me uchiel guye manwanga. You know, you want to tie up evidence. 2, nyaka nyegi bin wag character ma jogi. To kakoro uniform ma police nyado tiyo. Kada na boot any item ma police no onwang nigino no tiyo kanyo. And that's why I'm saying one thing. And where there is a lawyer, akiani yeso donji chunye no onge bonde kai. Ngenji ikenya kai MCA donjo ne Mamusara mokongo chamo. Pesa mokongo nwange lo pira mi achiel wi. En musara mokongo irono. To the first thing modi kongo dware en bonde. Koro dwa geri tango bonde. Iwinja to ochako kawo nyaka ntino mai tiende go. Nike gimadho kongo go CPD police matindo ndogo. Gimege bonde. You understand? Bonde are never monitored. Kenya won. Police they go bonde nyakiot. Gimone go kongo team kidwa nwang this case well. To kongo nwang ni risasadi manomi station me. Nike kopo nga chen police. Then it calls back to our recruitment. And that's why we are saying police koro we keta na dire ngarenge stadium ti wacho nfunga macho si you ango ti yero. Kara koro ji onego apply bo kungo rangi even your details. Mondo ji relatives or interfere against employment maji. We have a problem. Koro kibiri wach mar mamualo kucha gimwanya lo kwayo gesani the matter police also call they will have their day. Koro county government dwaro no konygi to gidwaro na yuwi maybe go check to bedo kacha nyane no kaka luma nyeni postmortem gimoka ngeyo no nyo observe rules mag postmortem because you should have known how onyalo ngeyo kata ka gine koro nyalo share the information koso the information to expert analyze. You understand? Gima ngeyo no bunde manongo ngano tibro nwang. No se nwange hodiche manyoro hugai mano marubila Douglas Kanja nocho ni $1 mabende ichich ni nonego dwere no se nwang kendo ichich ni notimo bende maundu cho ni $1 no notimo maundu nyake gwenge mag osetimo maundu nyake gwenge mag Nairobi kanyakla koda Kiambu donga ka mona yo matin no ka director mara nyisa no ka mona yo matin waduogo da mathoth angeni nduki ntiere gi wach weda kanyakla kod recho bunu ntiere gi wach kotende koda mano.
on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. You wanna feel the vibe. Ngesu ka ngesu, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nekorongo jongo duwo kende okang' mar 2 dakika 38 tok saa 1 mar okinyi. Pod anono tho mano mar Chal Tongondowere motelo ne ik mare odiochieng' ma kawuono. Ang'e okang' mokwongo waselose e weche mopogore opogore. Musdola mabende noyudi, mabende koro Douglas Kanja, Ugai mar obila wacho ni noyudi goda chich mabende iseo koda nek mano mar Chal Tongondowere. Wachore ni en pistol mabende osetim godo maundu nyaka e county mano ma Nairobi kanyakla kod county mano mar Kiambu. Wacho ni mano kaluwore koda nonro mano mar ballistic gi dho ngere. Bende wedin bide rwaki e TWAK ahinya nyaka luwore koda nonro mabende timo, achije mabende imako. Seyo bende nitiere gi kaka jotelo bende yiero bodyguards maggi e kind mamoko. Erokamano mokwongo adwa wacho ne nyikwa Ramogi ni sasa ma ya siasa morotho to bedo pressure, especially pressure makoro jomoko biro broad-based government onege all this thing. Porojo miwinjo leaders moko wacho Muhammad Bey. Gima gino timo momiyo ketho investigation en oketo pressure kuom serikal to keto pressure kuom police. Koro chuno police to assuage the public. Result en ya giringo pio to gimako ji mondo giwachni watu iko ndani. Ka ji osedhi to ka koro yalo biro tiyudo ni ne gimako too many people. Sani e japara too many makikete kot kato koro ka loyo biro lawyer mabiro chambwa wach to weche te. Anyalo paro ka na represent jobane unego Mugabe beri. Nan mana represent gi. Ok ne wanego. Jomewajo nunego Mugabe. That's the correct language. And I represent
diere moro ne police onegi Uhuru Park. Sirikal nodhi omako yawuoyi 32 ni NDPUs gimako te magitere kod diere nwayalo maka koro biro tiyudo ka gigajo wach. So gini dwaro ni investigations itimo systematically. Koyud suspect, nitie suspects mimaki tere court, nitie suspects mitiyogo kaka joneno. Ok iter ji te court. Ka an mana chulo to ndokuto na udhi ogo lisasi. Tiyiero ne ere ng'ama wadwa tero. Ka to ng'at achiel biro wacho ne an to an mana go lisasi to Tom. Weda manoti manade ema nochula. Mane gine to sane kaka giketo koko mino ka wanga gere ywak makoro gine koro chuno serikal mako jite mak jasiasa mak macha ka koro wacho gi court to it becomes complicated. Ineno kata mana bonde mutigo no mi wacho no tigo no bonde nyaka bet mondo o succeed the court nyaka tere for testing, scientific testing. Ma ka koro yalo tikelo certificate banyisi nyaka tere for fingerprinting. Fingerprints mag Tom Doku yamanenika. So wawe uru keto pressure mang'eny mang miyo serikal kon utasema mbele. Koro kidhi mbele kata police no kipendo mato ne mako nango. They have no idea. Mato ne mako nango. Aroko ne tu mako nango. Nyaka ana neno ni nek mar mujumbe. Ka gimako ji mang'eny, gimako prime suspects, the main perpetrators. Ka gimako mang'eny to kata ji adi ang'wen. To jomoko ma peripheral to gitiyogo kaka witnesses. Nona to jogo biro bedo released. Kwa jo siasa ageno ni Madam Rachel ang'eyo ni biro bedo mjumbe. Amen. To kikibed ne kopo ni wach marach otimno, you live long. Amen. To jo mitongi bende biro tongu utaka ano tongo wanga wawidi mnagi kue gi Yesu. Ana hapo bera ana jaseme to wan gi mechimiwa Dr. James Wamburanyi Kar. Pok wawinje ng'amutongu to siepwa makoro neno ne odhi gi kue kendo Nyasaye obed kode. To trail mabendo weyo majo mayuak ok ber. Omiyo joge musiko magodho ji kaka mheshimiwa wanga. Madam Terimos. Some of these men Nyasaye mungegi. Kineno kia nyako motegno marie kain kama olal mero pok oyudi nyaka sani. Watere kata mana motive mar madan. Wawe uringe ne en sirikal en ginyalo ng'iyo to yudo ka en gima duong' ma is notice. So Nyasaye oriti joka were. Oriti nyithindego aneno ka nyithindo maber gi family. Nyasaye oritigi. To maduong' giyud Yesu gika ajabu en monyalo tarruok kodgi. En be monyalo ng'ado ne gimiluongo ni generational curses. Joma notong'wa rem gi ochwirga. Nyasaye Yesu ajabu ema nyalo geng'o nyithindogo. Nona to tek. Ng'eni pende pod mienjo ahinya nyaka luwore koda jo arita mabende chiwo arita ne mijumbe kata mana jo od bura ma pacho ka. Noneno kanyo ka speaker mano mar od bura mar National Assembly mano speaker mar od bura mar National Assembly nowacho ayanga ni mar mondo mi jo tingdai bodyguards mago mag waheshimiwa mar mondo mi ochako timnegi nonro makare. Kiwinjo kata gina Moses Wetangula wacho Recho nikech kata mana bende iseo bende bodyguards bago magwere kaluwore koda nik mare. Ngentie gima jalonye weche mag telo mag arita owacho to gima wakili be wacho. To allow me to differ a little bit. Ni owacho ni especially nduku wacho ni jomotergi okawgi akawa mabe whether is concurring ni jogi onego gikaw ji matis. Tiyudo ka seche ma owachnwa ni they did forensic investigations magiyudo ni ng'ani emo magi gini to nitie kaka joma nokwong maka be wuoye wechegi emo mimako jomoko to chalo ka gima wacho ni jotendgi okia gima gitimo. Ineno nduku chalo ka gima wacho ni jogi okong'e gima gitimo to magi jotende matine ni nitiere pogruok
kimo kaka onego gitim kata investigation according to him. So allow me to differ. Ni okayie ni jogi ni makamaka baramach ni oyudi ka iwuotho gi ng'ani in koro bibi. Nikech kata ne ntiere CCTV footage mane ging'iyo ma wacho ni jogi ne ni kae sama kama emo mikelo gi machiegni to nuwacho ang'o to nutim ang'o kapok ng'ato lal. Nikech ahinya nyabo waseneno kata kosetim gigi to ng'ato oseneno like footage kamano to wacho ni dong' macha ne an koro ng'ano ringo. Omiyo gima weda wacho ni onge tiende kelo gi mang'eny. Ka ng'ani oringo molal chuth to ponono ni ente mano neko tibo yude nade kara. Koro miyo seche mokel gi kama, my advice probably would be ni seche mokel gi kamano kiged gi kamoro achiel ma koro gitimango gikawo pach gi align ni koro wadhi wariamb kama to ter gi kuonde mopogre opogre mondo ka ng'idwaro ng'ato to biro gi pache maler ni achopo kaka karecho to gima nanyiso uchien chacha ema pod anuoyo ni ane mano miya siling 800 cha to nachiwo 80,000 down deposit mondo gima kama otimre nadi otimre. To kaduoge penjo mipenjo ni joma rito jotendwa. Ng'enyne ok ang'e ahinya to ng'enyne tiyudo ni gine ma giyiero giwegi. Kana nono ka penjo ndata dhi yudo mara kanye kana ng'e nadhi chopo e od bura mabondo. To onyisa ni oyo mama neno ka ji osechako biro ni mama kidonjo to ang'i giera monda timi nadi abed na riti. Matiende ni ng'ato ka ng'ato yiero ng'ate mochunye dwaro andiko ni adwaro ng'ane kata ochiwo nying mwadone ni ber ne manyalo time nadi manyalo rite. To my speaks to one thing and this is now to leadership which is now my area ojoko wacho ni elony mari koro. Ineno ka seche ma idagi ng'ato kata mana jatiji me ot kakirite emang'o mi udagi kwe kata ng'emi ousi kimo ma dipo ni jok manobet godo usegi. Ni idagi jogi nang'o tirito gi nade mondo gimoro kata kiwacho to bedo mana ni secret e gari kamu wache ni madichiedh ni kowinjo ni jatenda idwa negi tene ng'at mabiro mokwongo nyisi ni anyara wila aneno ka jomoko pango njama moro ewi omiyo jotendu onego bed ni gineno ni to joma giwuotho go pile gi to gidak kod ginadi to kichich ni ng'atni to koro ok dwa dhi koda maber kata isewinjo gimoro kine kawuono kata ka jatiji minikot iore tineno kochalo ka gima en nyieki nyise ni koro mama ni ang'iya dhot nikech kato kodhi bet mon ariyo ineno. Omiyo kata jowagi chuowagi jotendwa ma especially men kik ubed ni un jotela rie gari achiel ni ng'at mane riti ni koro kinyiso ni bwana adwa twende makoro chiki kitimo kama kineno ka nitie kaka ok uwinjru maber release ng'ano kapok iwito ngimani kimo mong'ondo wero witeni. To ahinya en ni idak gi ji nang'o mang'o mi ng'ato nobed niya athoni kaka noduor thone baba ma ji te wacho niya oyo duoro yie thone baba to in ma ng'ami kawo ngimani kete lwete tene mousi kimo minene koro mwaneno ni machalo ka gima nikech adiera makende pod kata gi rieko na matin kakirito dhano ane makigoya tiseweya manindo piny tiloko toki tadhi rango kidi mondo agogo toki to mae to jama nigi bunde kae kata kia ka seche mitiyo gi bunde ang'o mamoni wacho ni koro joko loko toki wewa wuondra kata natimang'o aba lawo gi matin kata mana gitienda. Omiyo it speaks to kak relationship mar jatelo monindo sorry to say gi joma ne rite gi driver mare be kaponi footage ka gin adiera ni onenia ni driver cha bende norado gi jogi kaki wachono jarit ne be norado gi jogi kaka ni wachono wacho ni simu moro bende ogore kodgi matiende ni okirit jomi dag homotimre nade maber emang'o chiedhni kar nyarawilo wacho ni weda nitie tich moro koni to ringo weyi Sharon ang'o bira mondo timre nadi mondo oyud kony. Omiyo en a lesson to our leaders gine kaka gidagi ji kigibed maluor kaka sani luoro sebete ni winjo kata ka SG maro wacho ni kata an bende koro ngimana nyalo bed ni nitie joma pango nadi kidak gi ji motimre nadi maber. Omiyo gine kaka gidak gi jopiny gine kaka gidak gi joma ritogi
kata gi joma giketo niya close allies magi. Bende makile penjo kata mnanduku bende paro ni ber mana ginero mabende Moses Wetangula speaker mar od bura mar National Assembly na wacho mar mondo mi bodyguards mag mijumbegi mar mondo mi otimnegi fresh vetting. To ka mijumbe yiero bodyguard iyiero ikano ne yo machal nade nikech jopiny bende degom kata mana winjo mar ni ka bodyguard iyiero to bodyguard nek bende tiyo gi jatende e yo machal nade. Ing'eyo wawuoyoga from what concepts. Ing'eyo an gima ji wacho mang'eny yok ang'eyo. Nikech Kenya noyudo independence chon malich. Bodyguards gin gik manyo biro nyoro. All along, ministers ema niritoga. There was sanity in the country. Iwinja. Madam Rachel, ing'en magi wan maluongo ni collection kata inquiries. Gik mineno kagi. Nikech driver, some good investigator will ask the driver, nyochi receive ga sim on behalf of Mweshimiwa. To bro yie. Ikentie communications ma ng'ata ng'ato dwaro we data ne aid mare. To go na sime. I don't know his intention. Please, why you real much gimapodong? When it comes to professionalism, this is totally out of order. We give you bed narrowed bunya kanwang. Ekibro ngene was there at the back story. The back story madunka. Koro gimone go alami any investigators ma okete no luwo gini. O manage gini with the gik magen wangogi. To gi connect to back story. Gimaduonka any intention. Was it planned? Was it accidental? Iwinja. And that's why iwinjo kwa wacho joma podi kao ka. Nyo podi kukao time mar IG. Nikeche giminano mwa wacho ni niwa ngisi nikeche. Like what Ambrose wacho kaendi. Dingene ne witness on dik gimanogo lo joka and then witness non dik no statement. In a language more ko understand. Iwinja to ne police mako gaji to teru ji to nikech ing'eni TV ni neno ji koro kaka nende warengo nikech ne wane pap na ni nani kae koro imako ji no ndio huyu na vile wanapiga hii mwanaume mang'ama nokonyo ji mang'eny ne Lumumba wade nikech Lumumba nosodhi jela alia kano make Lugari koro wacho ni jin bwana kiki yedhi identification parade. Nikiki the identification parade, tidi bedo fixed. Nike police kadwan mondo fulfill tijigi. Koro kidwa fix weda, to wedo chunga mochungye no, tingiso witness chan. Number 3. Ina nesi amna lwero kama. Koro ngacha kubiro pinpoint ngano, weda. You understand? So, this is what we are saying. Samaji keto pressure mang'eny. Tingeni gino no biro nango. Moino uwe Nyeri. No the pass out. Gini no tomorrow on Thursday. To Friday then pass out. Moyo wacho ni. Kenya mimi naona inaenda kuwa ungovernable. Wanasema no election, no reforms. Igo jambo. By sabiri ye wange. Moyo uwe sa uchiri. Gunu to sabiri ye wange. 18 Luos were in Kilimani. Young people. Omyo gimina na wawacho ni ya incident nyotimore. And as we are saying, an accidental no family ne lose at a younger age. Kata sama nye family ne dware. Manuwa yie kendo wagoyo mos. But gisani, kwa dware mundu gini o the maber for future. Towe mundu timu nondro maber mundu wabende ni kichintie nitie koro criminals wegi. Mabende are studying. Into bejo ogi nyalo yuda. Kumwomre ni crime will still go on. Maine no kanondro koro mwomre okodi makare. Ineno ka josiasa dwa donje makoren en death ma ji ong'eyo ng'ane mokose ng'ane motemena no. Mano kata nauma be bro ketho go politics. To kinyo kata mna kaka jopiny bende loso nikech mna ko pogre gi josiasa jopiny bende. Kama jopiny wene mi winjo ka weda wacho back story. Ng'ani bende ne nitie jok mane be no kalorego otongo ng'ane. Yani sama igo ok na minwa ka gimoro timi I would not care. I would say mano Nyasaye mochuli. So what we are saying gima commissioner gima inspector general wachi wasoma koji pod watimo nonro
will come up with the real suspects. To watch joting dai today watch angondo. Joting dai ingena na bedo PA for a longer time marorengo. Gik muwacho na sijui no bonde yane kaneno to ane mane waringo diere mane this country was at risk. Iwinja menyano wango kago kinyi moi kaga chiema bongo go sim moi di loka to rengo nenda kiana wacha ngoi parliament to moi go abongo go na sim no unkanye nke diere no mobile beneti no rengo raila joma tin yo honorable raila joma tin mane go mobile so ko go simba not within 1 minute awu ga go rengo on the other line kecho one another line majikia awu go rengo on the other line angi senje duinge na bongo manyi kai ni bunge kanyo wogi angi sene na openya no atimna angi sendo nyim tok mwite oreni adaka chieng no gin wango but ku kinyi sapaga yo ne gin ot iwinja so gima duong ma ji onego rang kai wadwa konyo Kenya is to first of all establish nutho mawere ni uwoki yo mane then wabro ng'eyo whether waso bedo gurog population gin idol gina jomaricho kora kwa ng'e how to deal with the problem for the future kwani mujumbe ni ngamalicha mujumbe ni okena no bedo tiyo in fact wajumbe masani be gina jomar looking for employment ng'enyigi they are not established people, you understand, they are also looking for employment. Iwinjo okakethi anawacha dier wajumbe masani are also part of employment service. They are not like honorable the way the other guys were used to be. So the truth of the matter is en manane rango gini in the prospect of a good society. Lakini Sharon kapokitiko waya penja rera nduku ni bendo nyalo yie ni ndalo moi gisani lony mang'eny osebetie. Omiyo ndalo mane ntie ni dhi choko ganda ni une monenu siem ng'ane mani neno. Sani okiluogi kata ni siem ng'ama ni neno. Gigi ntie CCTV waneno. Jomoko bene ntie mtoka mane chal kama emano kalo kama. Iwinjo kataka owacho ni onego ji aweya police otim gima gitimo. Mane na diera to seche moketi ofisi ni ti onegi bed ni winjo koko mani koko so initi motiji kaking'e omiyo seche magi doke offices maggi nduku une offices mag tayo oganda eyo maler unenia upuonjo jo gugoe ko kako nego giti mok gichiko itgi niya Recho dwani Sharon manyaka maki or Sharon be dwaro ni Recho manyaka maki omiyo kinyiso joneno wani oyo gik mwatimogi gin gik mok dhi konyo wahinya lony nitie emomiyo jogo yud piyo koken lony ni simo itrail ndalo cha ne dial or di chung jomage mano chung kanye mane uneno ko ochung boot city clock emidhi mark jomane ni e pap kanyo kata sani mondi dhi nyisa insa jo nonro kaka uni mondi miwa picha mane ni kama ne moi ne nitiere no ekidhi kwanyji sani ji mane ni kanyo ready the circulation is all over omiyo yeni lony bende nitie majo ugodo tiyo godo mondo gini otim nadi onon mapiyo mondo wachni oput to rest kendo kata joma undu mamoko mapod chiko itgi ni wadwa nani wecho dhikanye onego beni gin joma luor nikech the trail is kama na inya Recho nikech benda ngeni sari ero hao wachegi tieko twak maro nego beni watieke sari kata kama odichi makawuono wangeni iko mjumbe mano Chal Songondo were he dalane ekinemi ke bende wakili hangeni ntiere achije mosemaki mago mohe wapar to bende ntiere person of interest ka mano Philip Aroko babere japiny wacho niya ntiere achije ntiere person of interest ka to bende ntiere achije abich mabedi brobedi ka ichopo e doho odiochieng' makawuono gigeno mari e kinde mabende kori brobedi ka iko ng'ondo odiochieng' makawuono debed manigi wach mogik. Erokamano ineno pressure miwinji wacho emomiyo giringo nwa ter ng'ani e court. Murder of that kind of level investigations pok orumo, testing pok otim, DNA sampling has not been done, testing bunde giganga, all those things, but nikech siasa makuro jomoko chwako kuro chuno serikal niya makuru ji oteri court. Awajo ni kimako ji 10 aloso kaka lawyer kakuru police okelogi wabiro rundogi mine ka ng'ama notimo gimoro wuok dhi emomiyo ka ji wacho ni wakinde
jomiriambo ang'o nikech koro penji miyud ka in confused kae to kata ng'ama timo makosa dhi kamiyale maber ing'iyo tipo ni ng'ano negi to wadwa kawo ji 4 kata 5 ema wadwa tweyo jang'wen gi nyaka joma ne gitimo owe mobedo ja saidi joma ne gitimo gogo ka waneko gi nduku tikoni weda modwa tweyo nduku ini dhi kelo saidi koro nduku ema wacho ni yawa an to weda noluonga mogona simo mokona nadwar ne ng'ane giri Kiambu jogo bunde motegno iwacho ma to kwacho ichoko nduku to achoko to gintie gimiluongo ni the right to silence koro waduto te waling koro jo speculators ema chiwo saidi iwinjo wacho and mano na koni na represent joma ne onego Mugabe weri as a lawyer in gi material lakini ka ng'ato biro ni penje to lwar chake penj ng'acho lwar but kaka dhano tipe ya jogo not police not makosa manade gima nyalo wacho ni kata mne yiero bodyguards muma wacho ni the heart of man is inclined to evil inyalo yiero ni yier to kinyo lokore samo lokore oking'eyo ng'ama rito ji ultimate iluongo ni Yesu Kristo kata mana samori warusa ng'eyo ne sameri warus muwuotho bang'e ji nie divorce court the heart of man is inclined to yiero bodyguards wageno ni bodyguards ma wan gogi Nyasaye odonje chunygi kineno karachi ni tia kineno ko ingi tedhe gimon ni bedi duo kati ni bedi andhoga ok ber kata kamano ok nyal blame mheshimiwa ni no yiero the wrong bodyguards ok nyal yiero other leaders gini bende samo chopo Nyasaye madita ng'o ng'ato wawe ugo sia joma kawuono ikeliel kikugo siasa maga tuwe koro police experts in investigation ni neno meyo ka governor wanga koro expert mangi you are a leader be careful ero kama na Recho geno mari kini mabedi ko mjumbe hongondo wero dicho makauni bedang ana ang'eyo ni nitie caliber mag leaders mopogre to gima wakwayo gi en mana ne giwach weche magero oganda makelo kwe ok madhi kelo pogruok ne giwacho ni ji odhi kacha mondo yuago ng'ondo were nowacho gi dhoge ni an chieng' moro katho ka ng'ama nong'e nodhi tho machiegni ni watu wakuje kwa fujo lakini watu wasilete siasa na kelele kwa nini yake kwa matanga yake koro miyo wamiye respect which ne cha bende ni ji odhi adhiya mang'eny kaka nodwaro lakini kwe mondo bedie lakini wach maduong'e mogik ahinya madagomb wacho ne oganda wa Maluo sana gik mwaneno tungni mwatino ok wanegi mana Homa Bay kende ma en mana sample achiel ni koro jatelo notho nyocha kitimo primary mag ODM kae ni neno ko to lwet ng'ato kanya ndhiwa ana wuon ng'ama ne rita bodyguard mara inego bondowa omiyo tulo mag joluo ma koro ikawo politics kaka ne Nduku wacho ni it's a profession to onge gima ber mabe gini konyi godo ni wacho ni every month ichuli timi mana tokens 500 shillings 1,000 ni kawo ngima ng'ato nikech you differ on principle you differ ni support Nduku kata ni support Weda kata ni support Nyarawila koro ni gino lit ni ahinya ni Sharon support Nyarawila koro Sharon nyaka negi omiyo gima jotendwa onego time maduong' ahinya ni gikel kwe kik waket politics en gir tho ni koko yiero Nyarawila to koro unu tho athoya koko yiera to kara jomoke dwara gi jogi onegi oyo waketuru ni oseyieri jatelo ere kaka iriwo oganda ere kaka wakelo kwe mondo jowa bende one ber telo nikech seche ma ugoru matekni onge kaka ubokelo development kama onge security ero kama na Nyanduku kwatigo ing'eyo speaker nyo wuoyo to speaker wuoyo as an ordinary person or a lawyer to speaker wuoyo as a professional nikech gimonego speaker tim en go committee mar security monego ornu wach to wach ni member na nyocho tho dwarure ni inspector general opim nuane level ma crime ma this country ochopo kanye koro from there ekibro ng'eni classification mar wajumbe miritogi gidwaro VIP training kosi nyaka police mana ma nyalo dhi riembera gi jakong'i kor gweng' kucha ke gibe gini ka iwinja
Kora kibro ng'e ni selection mar jomarito ji akanye. That's why nyochi neno ka Constitution 2010 no biro an idea ni kakirito president kakirito deputy president. Iwinja. Mago areas ma can only go after evaluation and meetings bugitero ywakgi. Waberi leaders ma leaders. Number 2 ma Recho wacho. Recho, when it an incident nyalo timore, but kokoro biro kamidware responsibility of a professionalism over something, todwaro rules ma govern the process. Kenyans are disciplined. Mananya kwa winjiri. Gini kanyo osotimore, govern a leader ma county. Nyo wacho jothurgine now, ginto osotimore, agoyo mos. Number 2, wasuchiwo report one of the agencies concerned, we are going to make a follow-up. Aboro addressu bange kajoko golo their report. Whether bear or a raj. That is now leadership. Iwinja. Koro magi kwa nyalo timo, nikech Kenya niene na marwa. Kikwa mi thuolo no jo maricho mondo oyombi, kendo wadwa chako ywa, kineno kiwacho ni ngamanoni go uko wakia, ngamanoni go mboya wakia, ngamanoni go JM wakia. Why are we giving jo maricho time to grow bigger? Anyisi ni investigation, when the real person, mawedi winjo kawacho ni kan, kech gini onego bed narod. Kapono as jasiasa moro nchagore go ngondo were, maene mo plan gino, ngeche nene the plana. To no bedo nga, jo magma no drone the plan, jogo nitie ka. No they do, ngama no they do are the executors, jogo nitie ka. Ngama no do are the arms. Weapon manotigo. En mar ngama chielo to no nyewe kanye. Koro evidence bedo narrowed, meanwhile the main culprit. Koro from there, ekibro nge kata parliament nyalo dhi luongo bura. To penjo to ang'o mi un go bunde moko ma okwa sanction bwa nyiewo go pesa wa Kenya ka. That is when a credible result will come out. Emana mumi wakwa no subirity obedi. Ero kama na ina to geno mari mana ibwanyere Friday ka odiche baka wuono yiko mjumbe Chal Songondowere. Mar geno mari nikech wang'eni jotelo nitiere Homa Bay. To kaso wuoyo na dwaro ni. To kaunti ma Homa Bay bende noselando ni olanda kwe. Adwaro ni gima gitim. Weda bende weko governor enya. Governor nyalo wuoyi wi mrema no ywak. Macha ng'ama mama ka ywak nyalo wacho weche moko. To so weyo. She has never talked chakri chiencha. Oso linko wuoyo. Koro gima kwa ni kawuono o take charge. Nikech Kaluma gino no wanda ikarana mina na aka backseat. Kech Kaluma as a lawyer mabende nyodhi atenya ka postmortem. Kaluma ne wuoto ywak. Nyen mano gima very dangerous. Kar mondo ng'is ji gimoro ma ochung' motegno to en mo ywako medo gino. Anyalo paro kane gibiri sel gin ka jwang ka jino piny kacha. To gine mage ywak to wato koro ji chiko kamiti to gibege ywak. Koro wanto karanga mabro wero ji. Koro ing'e the truth of the matter is ni kawuono bedo ne lith to lith. But governor udhi tone ji down o wachi ne en kaka governor en capable. Kai investigation yokode maber podo nyalo dwaro other experts. Ero kama na mondo konjo Homa Bay. Ero kama na nya semo ngado kata kama na gunu ero kama nya wakili Ambrose Weda Recho homulo kanyakla kod Tom Nduku kumbire to akukiny makawuono. Nyakorongo juanga nyasi mano mar iko ngondo were wabro bedo kwaluoni achiel kachiel nyasi mabendi bro bedo kitimo kachiene dalane mantiere gwenge makasipul e county ma Homa Bay. Bende kopogore gi mano odiche baka wonde county ma Nairobi bende chakro sangwen e kanisa mar All Saints Cathedral bende ntiere ordination mano mar Bishop Francis Omo
En consecration. Consecration. Chancellor. Rose nyisa kanyo e kanisa. Gime kani weda be in tuna wachi ni jadolo. In jadolo kosi My pastor Mara e kanisa. My pastor Mane. Reverend Canon Ambrose Otieno Weda. My pastor. My pastor, Reverend Canon himself. Ero kama na yeye wewe wege kanyo. Kwa koronga juan kama na chieng teach a beach. Bang ma wantiere gi chenro mano mar ng'ejo thumbewa. Chenro mar ng'ejo thumbewa kiny maka wuono. Solomon Atito odayo dho wuod Phoebe. Akaw yo matin. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro